Machiegni kendo nyakwa Ramogi wang'e chenro mar piny wamenyo ni gwenge makadhwa nam chumbi. Doma malo ochungo duol manyocha ochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto manono tho mag dhano tandawuoya manyocha timore e gwenge mashaka hola. Mabang' riwruok Azimio la Umoja One Kenya Alliance chwalo kwayo makamano. Magi timore seche mabende koro chenro mago mag timo bero ne ringre jogo moseyudi shaka hola podhi nyime matemo yango wedegi kachiel kod gino madine bed ni okelo tho margi. Wadoleno koya kuom reporter marwa ma Mombasa George Aoko. Kane ochungo duol no e wino no tho mashaka hola, jang'ad bura Lawrence Mugambi koni okang' mar chuoge ne oken dwach jopiny ni mar od bura mar Senate kachiel kod obila dhi nyime kod timo nonro makamano. Jang'ad bura no koni kweth ariyogo sane chulo omenda jopiny omiyo kelo kweth machielo dhi medo muonyo omenda makore lach. E kwayo margi, riwruog Azimio la Umoja ne okoni jatend piny Kenya William Ruto ne omiyore owuon teko mar chuogo duol no, kata obedo ni teko makamano nitiere e lwet od bura mamalo. Kopogore gi mano, ringre ji 34 manoyudi koiki e bungu mashaka hola ne otimnegi bero e chenro madhi nyime kar thieth ma Malindi mar yango gima dine kel tho margi. Today we managed to do a total of 34 postmortems. And of these 34 postmortems, 21 of them were female, while 10 were males. 3 of these we are unable to determine the sex and gender, reason being that they were badly decomposed. As for the age, 22 of them were adults, while 12 were children. So we found that most of them were severely decomposed, being that 32 of them were severely decomposed, while 2 of them were moderately decomposed. As for the cause of death, being that there were many of them we found that were very badly decomposed, we are unable to get the cause of death in 22 of them, while 12 of them we saw features which look like of starvation. Seche gogogo, ringre miyo achiel ne oyudi e bungu no mashaka hola makoro kelo kwan jogo duto mosewito ngimagi nyaka 242, ka dichuo achiel bende ne oresi ka chunye pod gudu, ka kwan jogo duto moseresi koro chopo 93. To e doho ma Mombasa, jadolo Ezekiel odero e buo kinde mage ne ochwalo kwayo nyim jang'ad bura Olga Sewe kod wani owit kuchande okang' mar loro wang' jowi mar kanisane. Okoni bang' doho chike mondo mi odhi e nyim duol mochung' ne weche fwambo kod keyo midendo ni multimedia gi yango ni kwan jokanyo no mag duol no nok kaluwore gi chik omiyo ok ginyal ng'ado bura makamano. And the tribunal has been in limbo for 1 year now. But I'll suggest, my lady, that we can mark this petition as closed or settled. And issuance of the prayers at paragraph E may lead to a situation then where my clients may be cited for contempt of court orders. So my 2 orders are as follows. The petition be mentioned on a date we'll give you shortly for a status update on the investigations, and 2, that the petitioner considers amending the petition to reflect the current status of his cause of action. Bang' mano, jadolo Ezekiel ne ochope nyima pisas mag okwach kich Mombasa kaka ne doho mashanzo chike bang' weye thuolo. They are not ready to proceed with anything at this particular moment. They have no questions for us at this particular moment. We cannot record any further statement at this particular moment. So at this particular moment, we are free to go. So we are told again we'll report next week on Monday. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.